de kwa ke mo tuwe mo kitediere koro penja je lakini karfirini tukanye mikogi gol ka chwa de mbele mo mio penjo na koridonjo okay to penjo samoro nyo se winjore ni tie kaka de do koro koro injawa gola baino hot mana ingene apime gi striker mar Man U miluongo ni Ojlanje manyoro nyowi to bepe mang'eny ofuaya kare gini jo Man U kama kitu jebe jamaa gawaje erokamano senior ne oparo ni gine dhi bedo mayot mogonyore ne jonyuol nikech ratio mokwongo en 50-30-20 to ma pok obedo nyaka nene jopuonj ywak ni kata mana bach mogik ma higa mokalo pok omigi nyaka kawuono gin gi midhiero to penjo mar ariyo disconnect nitie kanye e kind National Treasury gi Ministry mar Education koso kanye nikech Ministry mar Education mar National Treasury wacho ni gin gise release pesa modhi ne agulu mar Ministry mar Education. Erokamano VOJ. Iseyo gwang' tiseyo gweno. Mana kaka Fredo wacho, pesa mar deko mar capitation ok en gima nyotimore nyoro. En gima osebedo nyaka ne wachak bedo gi chenro mar tero pesa e sikul mondo kony sikunde otatije gi maber to bende mondo miye jonyuol yot moro. To gima timore VOJ na dirama kende ni choko mar serikal itimo dwe ka dwe. So serikal go budget mana kaka iwacho. To migao mar somo ni ema yude ga omenda mal kore lach ahinya. Tingeni serikal kende ema go budget gi pesa moonge go. Ingeni samisa yudo pesa kore ki go budget. Mudo nginyaga mna wacho ni kapo na yudo tabro timo. To samisa yude lweti kapo kori luongo wa madho sup. Tikwongi kone jomufangano ka ni maber. Jaduong chaka ni maber. Nyamfangano bende ni maber ot. Tika kore ka iluongo wa timango wabo. Serikal to samuonge no. To se mna chiki ni unangu bi umada. Use mna chiki angu bi to onge go. Kore ka chopo sama gima onge. Samuse bet. Makoro nyakwar pereso zulungu kubwa baridi. Fred bendo goreni na iski ubutatu isipite utatu. To ini bendi seko nina kok bila sukari. Tani benda lungo flask na marakwar mara chai. To kore ka gini poko biro. Wase chakumetho to gini poko nga poko donje mpesa ni. Koro ngwacho. Koro ichako kani to kora ngwatim nango. Kore kichako go simu. Atito in gadi kanyo orna. So mane makosa ma serikal timo. Nigi go budget di pesa magionge go. Kose go budget mose wachi ni sikunde wabromio kama. Kore kichako manyi pesa. Mane makosa mokwongo. To kena makosa nikech piny mangima duto kamane kaka serikal timango watiyo. Koro eneni igoyo budget to in gi geno ni pesa ni bro timango ibro choko. To ang'e maber ni kuom higni karibu 4-5 sani nyaka ne Covid chakre. Choko mar serikal osuru poko bedo maber. Nikech serikal itayo ng'enyne gosuru to gi hola. Osuru e mang'enye. To ang'e maber ni Covid nothiro hala. Covid nomiyo ji mang'eny owicho tijegi ma tijegi ng'enygi pokote mang'o poko duogo kare. Tingene serikal to poko review pesa magitere schools mondo giwacha nang'o ni gini timore. Mar ariyo, serikal sama gigok budget ma capitation ni nitie gimiluongo ni inflation. Mang'iyo kaka bech mwandu mitiyo godo chalo. Serikal pok noketo ga gini into consideration. Ndalo moko nwago mbaka gi Kileme Mweria manen jatend migao jalup jatend migao mar somo kendo chako bedo advisor on education in State House. No wacho ni negiri timo report. Mane wacho ni kapoko go kwand capitation ni to ging'iye ni inflation nikech bech oduma gunia achiel sakwa wasani opogore gi bech oduma gunia achiel Kitale. Nikech Kitale gipidho oduma bech oduma yot. Sakwa wapidho oduma to mna michamo
minyiewo ma commercial ni onge. Koro ok inyalo wacho ni Gobei Secondary School